bang' migisingo mar chudo mag gopegi kuom dweche adek. Jopur kod jotichgi ma ok osebedo ka yudo chudo kuom dweche 24 osebedo ka ywak ne jotelo mag siasa mondo omi okonygi e yudo ratiro maggi. Tend kamino kotelne kod Alfred Kangati koni piny owacho osechako chenro mar chulo jopur kaachiel gi jotich mag kambino gino ma orwak gi mor kod oganda ma gopegi omoko Nzoia. The government, through supplementary budget, has released 654 million shillings through Ministry of Agriculture, and basically 354 million shillings will go towards the redemption of farmers' arrears, and farmers are likely to start enjoying their money starting from, say, Friday, Monday, and so on. Employees' arrears of 150 million has been released. Employees will now receive their arrears. The news we have been waiting for a very long time, and eagerly and anxiously. We have seen the communication that at least the 150 million that the Excellency had promised employees when he visited Nzoia has already been released. Alituambia ya kwamba pesa iko na hiko kwako, lakini kwa sababu leo pesa iko, nashukuru serikali kuleta pesa ya wakulima na pesa ya wafanyikazi. Sasa naonelea sasa Nzoia wakulima watapata nafasi ya kupata pesa yao, na wafanyikazi pia watapata wakati yao ya kupata pesa yao. Otema kuyo kod lit pod medo molo ne familia mar jang'ad bura Justice David Majanja tok jang'ad bura no